Jokanyo e duond bura ma Democratic Party kadho wadh nam chumbi oseyo pach jagoro mar duond burano Cleopas Malala mane olieko ne duond buche manie riwruog Kenya Kwanza kidek donjo e duond buch UDA. Kotelnegi kod jagoro mar duond burano Jacob Haji giramo ma giumo igi piny ni ok ginyal wuoyo kod duond buchgi kendo ok ginyal wuoyo duond buchgi kendo donjo e duond bura machielo kolero ni mano winjruok mapok gitimo. Gikoni winjruok manyocha gitimo kane gidonjo e riwruog Kenya Kwanza en siro William Ruto nyaka higa mar 2027 gino ma gikoni pok olokore nyaka kawuono. Itakuwa ajabu ya kwamba leo sisi tu bend kwa chama mpya. Hapana, sisi Democratic Party tuendelea vile vile as a single party. Yule atakatufanya kazi pamoja kama Rais Ruto alivyokuwa alikiomba, sisi tukaungana kwamba tufanye kazi ili tushinde, si tubend. Hatuja bend. Haya, huyo anakuambia tubend, yeye alisaidia nini katika sisi kupiga debe la yeye rais kupita? Tulijitolea kama party ambayo ina heshima, inajali maslahi ya wananchi. Ile policy yetu ya Democratic Party ya umoja na haki ndio tunayo na hatutaiacha. If others accept to fold their parties, they can do whatever they want to do. But we as a Democratic Party, from this region and from all other regions, we are not going to fold our party. Kwa hivyo we are appealing to the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Ruto, asikie hii clip iende kwake, ujue Tana River kuna watu walipigia yeye debe, leo hawajulikani. Siwe sisi tunaunga vyama au tunasaidia vyama, baada tunakaa tunatupa nje ndani ya miaka 5. I think going forward, as the SG has just spoken, we will think after 2027 what we are going to do, but we cannot just say that we are going to abolish our party. No. Nyakoramogi.